tado wadhi koyo tarik 20 kendo ot wadhi lango iye maber ndi. Jarieko moro nowacho ni ka wariwore kanyakla gik mabeyo biro timore. When we come together, great things happen. Governor riwruok e teko joluo nogo ngero kawacho kamano. Ma en kinde ma jofwambo gi keyo mawuok e piny luo bedo gi aput margi mar ng'iyo kaka ginyalo dongore kanyakla. En okang' mokwongo tik e paw fwambo gi keyo e piny luo. Inyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya Victor. Aparo ni mokwongo en puoch gi pak ne jogo duto mane wamiyo ting' mar telonwa e wach ni mondo mi wabed ni wachopo kama koro wadhi betie ma dhano nyalo bedie mondo goye mbaka, nikech kane ochakore kaka paro mane wuokie mbui. Anyalo paro ka un gi Jay kacha, Festus Amimo, to bende gi SG ma bende usetiye tich makarie. En ni lek mar gini en ni fwambo ok en fwadhruok. Fwambo ok en mibadhi, ok en mifwadhi. Kuom thuolo malach jofwambo no se bed ka ineno ka gima gin jo mifwadhi. Masa moro ka ng'ato dhi kama mujumbe uluonge press conference moro e ka kuro ang'o manye ka konyalo fwadhore bang'e to kacha to kata mana bang' tich, nikech wasebedo gi jofwambo mathoth motelonwa. Juma mabiro abiro yudi e thuolo mar goye mbaka gi Jack Oyu Sylvester the People's Bench kocha. Ing'eyo ni Jack gini king'iyo jogo mane otelonwa yore mag fwambo koro iluwo gi gageyo gini kacha, king'iyo to ginie gi history malach, to magi ntiere gik ma samoro ne ok oyudi e thuolo mar neno ni to ere kaka wanyalo dhi mbele kaka oganda mar jofwambo. Mi samoro nying mar fwambo ni ne ok odwa yudi luor mowinjore godo. Koro sani ka welfare makama temo sonwa digni marwacha dignity, nekech king'iyo man kaka iwacho no kinde ntiere kaka gigoyie mbaka gi giwegi. King'iyo jogo lakteche ntiere kaka goyie mbaka gi giwegi. Omiyo en wach maberie ni wan kaka jofwambo bende koro wayudi e thuolo ma wanyalo goyie mbaka, to bende wang'iye weche moko mag investment mana kaka iwinjo Jay wache ni ngima ma kiny chalo nadi. Ike jofwambo nodong' gima ng'at ka ng'ato chung' kien, to mana gima iwinjo ka SG wacho katieko ni e sekta wa mar fwambo ni yuto pogore. Ntiere ng'at ma samoro nigi figa moro kata omenda moro ma mare lach. Unyalo bedo ni utiye od fwambo achiel to gigi opogore. Bende ntiere ute moko mag fwambo ahinya king'iyo ma waluongo ni community stations ma samoro yudo ka yuto margi tin. Yudo ka samoro jofwambo man kuondego ni e ngima moro ma samoro betie matek. To yudo ka koro mae en gima kelo platform achiel ma koro jofwambo bire e platform achiel ma koro okodewo to ng'ani tiye media house mane, okodewo to ng'ani nochako tich karang'o, to okodewo no sache romo nade. Wabedie platform ma koro ng'iyo to dongruok mar jofwambo. Weche ma samoro iwinjo SG wacho cha masa moro weche mag dang'ni mag paro ji nyalo betie godo. Ire kaka dhano nyalo goyie mbaka wan kaka jofwambo wawegi mondo mi wang'i ni to dongruok wanyalo chalo nade. Omiyo en puoch gi pak kopogore gi samoro kado manyalo biro bedo ni dipo to kacha mana kaka nan ineno invitation okende chalo SG tich maler kado no dipo to kopogore gi kado bende samoro gi miel bende mwabiro mielie to samoro imiele king'eyo ni odiochieng' makiny jo biro chalo nade. Erokamano. Miel kwa dikore. Imiel king'eni mbele bes. Mbele bes mbele pek. Mbele lungu. Wachiem chuth mbele longo. Mbele lungu. Okay. Ma kende kama wache ni wamiel kwa ng'eni mbele beto. Kinde duto wacho ga ni chiem chuth kech mbele kia kaka